Machiegni kendo nyaka Ramogi, Piny owacho koluwo migawo mar arita ma pacho ka ochako chenro mar duoko piny kwan mabus e ute twech e pacho ka. Jagoro mongirore migawo no Mary Mudhoni wacho ni migawo mare oriwre kod bad migawo mar doho mar duoko piny kwan mabus kuom weyo thuolo jogo manomaki gi ketho matindo tindo. Kane oloso e kinde manolimo ute twech mag Mwea kod Kerugoya e kaunti ma Kirinyaga, Mudhoni olero ni ma e yo magibiro tiyo godo e duoko chien dhungruok e ute twech mamono piny owacho tayogi e yo makare. As the CS said, we are working very hard together with the judiciary to see that we are reducing the numbers in our prison facilities. Children in prison, first and foremost, we are fast-tracking, the judiciary is fast-tracking the cases of women who are petty offenders to ensure that the children who are very young, the children who are in prison are below 2 years. Therefore, if we can get them out of prison, the very best.